Nyamburko matiyo gi teko mar stima mating'o jowuoth nenore ka gima biro bedo achiel kuom duoko e lweny mar kedo gi kethruok kod chal mar aluora kod lwasi e pachoka. Ka nyaka sani kwan mar nyamburkogo koro medore e pachoka ka nonro motim e dwe mar apar higani nyiso ni atamalo 20 mag nyamburko mating'o jowuoth gi mago mati, gin mago matiyo gi teko stima. Jafwambo marwa Lydia Okeyo noyudo thuolo mar tiyo gi nyamburkogo kendo twak gi moko kuom jowuoth mawacho ni nyamburkogo sani okelo fuong'ruok kendo gologi e midhiero mayudore e kinde ma gitiyo gi nyamburko ma samoro keto ngimagi kama rach. Wawinj ane siganano. Odhiambo bang' tich e chuny boma ma Nairobi, oganda wuokie kuonde tijegi ka gilalore e chuny bomano mar idho nyamburko materogi e utegi. Wachopo e tesend idho nyamburko kendo wayudo thuolo mar idho achiel kuom nyamburko mating'o jowuoth. To kata kamano, en nyamburko mopogore gi mamoko mapile. En nyamburko matiyo gi teko stima. Wafwenyo ni ma en kit nyamburko ma thoth jowuoth laro idho kaluwore ni kwan gi tin e chuny boma. En gari maber most of the time ahero rite kendo ahero idhe nikech oonge gi koko. E sama idhi tidhi ka in iwinjo ka in nyamonge kipime gi moko ka tiyudo ka moko ka nigi koko kata ka kidonjo e iye tiyudo ka thum igoye zaidi gi koko. Ma bet ber inyalo lose kata gi sim inyalo winjo gik moko maber koro ber. Nitie jok mong'e mtokani mosehere ma koro kata kochopo e stage tidhi yudo ayuda ng'ato kochung' rite. En en gari ma kata kineno TV cho bet mos, relax. Light mar gari ber, ok en light manyalo loko wang'i cha. Eh. Wengine walikuwa nasema hii gari inabebanga kina nani? They think it's like for special people. No, anybody can board the bus. Nyamburko gi nochopo e pacho ka higni 2 mokadho. Kambi mar Basigo en achiel kuom kembego mane okelo nyamburkogo e pacho kae kendo ochiwogi ne jo ohala e yor kodesa. By then, not so many people believed in the idea. As Kenyans, we are very skeptical when it comes to new ideas. Being that adventurous person, I was like, wow, let's see how this will go. Patricia Mutheu en miyo mane obedo gi chir mar donjo e sekta mar nyamburko. Mathoth jokanyo gin joma chuo. Ohala mane odonje higni 10 mokadho ne obedo achiel kuom jogo mane okwongo kodesa nyamburko go mar stima mane okel gi kambi mar Basigo. They came up with a way of leasing the buses as we do our case study. And trust me, right now the reception is very different. And I know they have oversupply of demand. And what does that tell you? That Kenya is ready for the new world. Owacho ni ma en achiel kuom yore ma piny owacho nyalo tiyo godo e kedo gi kethruok chal kor lwasi kaluwore ni nyamburko matiyo gi mauta golo iro maketho kor lwasi kendo kelo tuoche gi midhiero e alwora. Not only is it profitable, but it also very friendly into our environment. Bende olero ber mar nyamburko ni kama oting'o omenda mapiny ma ikonge godo kata servicing ka bende bech stima ok lokre ka bech mauta ma samoro nengone dhi malo. There you save the service bit of it because the only thing you're left with is maybe greasing and brake pad servicing. Gach sitima mostly ka waloso ok wawil gik machalo kaka oil, ok wawil gik machalo kaka plugs, ok wawil gik machalo kaka oil filters. Gi gima omedore e gach sitima en coolant nikech mota ne cha tiyo gi coolant. Koro awacho mani e maintenance ni piny moloyo mar petrol. Mostly gima wang'iyo ga en suspension nikech ing'eyo ni en onge engine. So wang'iyo suspension, kama oting'o ball joint, rack ends, kama oting'o shocks, mago e gik ma en go. Alafu mar ariyo, nikech otiyo gi mach, en gi gik moko adek. En gi gima charge, miluongo ni charger, be kethore. Alafu en gi converter maloko betri to bedo mach, mach mar stima ni. Alafu en gi betri go bende. Koro service en mana betri, charger, gi mach kod suspension. Nyamburko gi tiyo gi siling 5,800 e keto teko stima ka ma ginyalo timo godo squads nyaka dipar. Ma en yuto ne kaluwore ni nyamburko mamoko tiyo gi mauta ma siling 10,000 eka gidhi squads 10. Mutheu wacho ni ma en ohala maduong'. Minimum a bus uses 10,000 full tank, and that will allow a bus to do like 10 rounds, yeah, a day. So we call them 10 squads. For electric, when a bus is fully charged, it goes up to 300 kilometers. That is equivalent to 10 to 9 rounds. Nyamburko gi ni kod kombe mating'o jowuoth 36, ka bende en kod thuolo molosi ma ji 19 nyalo chung'ie. Kendo oketnegi gigo ma ginyalo mako ataro mar nyamburko mamoko mating'o ji manok kendo onge kuonde ma oganda nyalo chung'ie, gino mathoro keto ngima jowuoth kama rach. And when you look at the capacity of the bigger bus, again, can't compare with a 33-seater, okay? Because the big bus allows 19 standing and 36 sitting. Omenda mar wuoth ichulo e yor mbui motesi ni Jani, gino makelo chenro makare kendo konyo e kedo gi mibadhi manie sekta no. Nyamburko go ni kod arita motegno kaluwore ni gin kod wang' didi mamenyo duto matimore e alworano kod kata mana e iye. All the buses are fitted with telematic, okay? So you can actually, what do you call it, track your vehicle remotely. And I think that gives you power to your business. I've come to realize that people are really afraid of the cameras. Eh? Electric buses, there you are, spot on, okay? And it's something that you cannot like switch it off on, switch it off. So it's always on and recording everything. And then when it comes to safety and whatever is happening around Nairobi, I think also if we populate our city with electric buses which are fitted with telematic, can you imagine how it can bring the insecurity down? Because we'll be having cameras going round Nairobi. Kaka ja ohala, Patricia ni kod mbui e simbe mar ong'we yamo mamiye tudruok achiel kachiel gi nyamburko mage, gino makonye kedo gi timbe njore ma samoro juko nyamburko. Ponono ni masira oyudre, nyamburko gi ni kod nyalo mar ng'ado teko stima manyalo kelo midhiero, waya ma olosego oum makare mar geng'o midhiero ma inyal kel ka nyamburko no yoro oula, ka betri mare bende oketne arita motegno mar geng'o masira. To kapo ni gari oyudo masira, nitiere button on the left midiyo mondo mi o disconnect mach no mondo kik owang' gik mantiere kata dhano manie iye kata gimoro amora manie iye. Gikawo betri go obedo insulated kendo oketnegi chuma matek sana e bwo gari ma gima nyalo kethe mayot onge. Gitemo insulate cables te mantiere iye kanyo mondo kata kiyoro pi to pi ok nyal donjo e cable go mondo kendo kel shida machielo. Alafu gin gi moro safety moro ma giketo ni kapo ni owinjo gimoro amora manyalo keto gari owang' to ong'ado. Nitiere fuse moro ma giketo kanyo ma ong'adore, kong'adore to mach koro ok yude e gari no te, nikech nitie gima pok anyisi ni gari no kata otiyo gi betri man piny, nitiere betri moro mar ariyo matiyo gi headlamp, radio, chajo inya chajo simu e iye. Mano betri no be nitiere kama oket ga ni kapo ni accident otimore ting'ado fuse no, koro en ok obiro ok oti, koro gari dong' adong'a koling'. Koro safety gi mari to ni malo. Ne wadwaro ng'eyo kaka imedo teko stima ne nyamburko gi. Wadong' e nyamburko ni bang' loro jowuoth. Wachomo tesend medo teko stima ne nyamburko gi mantie apaya ma Kang'undo. Bang' ringo kuom odiochieng' mangima, ma en achiel kuom kuondego ma ikelo e nyamburko gi matiyo kod teko mar stima mondo mi medgi teko stima ne ikruok ne odiochieng' machielo mar ohala. Medo teko stima ka tieko mana saa achiel kende matimore gotieno, Patricia wacho ni gotieno nengo medo teko stima ne piny moloyo godiochieng'. Ojiwo mine mondo mi odonji e tije ma samoro ineno ka mag joma chuo, konyisogi ni gidonj ka jo ohala man kod paro makare mar timo ohala to ok ka joma mine. Kaka yor siro mine, 50% mar jogo ma ondike tich gin joma mine. When you're thinking business, think like a business person, not like a woman or a man. You go there in there as an equal partner or as an equal human being. Kenya has really changed, and we've seen so many women breaking the ceiling. Okwayo sirikal mondo mi ojiw sekta mar nyamburkogi matiyo gi stima kendo oket kuonde medo teko stima ne nyamburkono e alwora mar boma kaka yor neno ni nitiere yot e medo teko stima. Bende okwayo mondo mi ber apeyni ma pacho ka mar chiwo yot ne nyamburkogo. When you look at our road networks, do they complement the introduction of electric mobility? I would want to see a terminus that allows virtual charging for electric mobility. Just in case, like, your battery is depleted, you can have a quick fix. Quick fix. Michael Munyao e derep nyamburko matiyo gi teko stima owacho ni pogruok e kindgi mag mauta ok lach, to kata kamano nochuno tere mar medo tiegruok eka ochak riembo nyamburko gi. Ukienda kwa training yao, kwanza lazima ujifunze how to manage their vehicle. Kitu ya kwanza, battery, very important. Wakikufunza lazima ujue in case of emergencies venye unaweza handle client in case of fire. As a proprietor, like, I train my drivers and my conductors on how to handle clients. And any complaints, there is a reference number that you call the office and the matter will be looked into. Nyaka sani oganda osechako rwako nyamburko gi ka kambi mar Basigo, ma en achiel kuom kembe magero nyamburko go e pacho kae, geto medo nyamburko 20 e ndara dwe ka dwe chop higa 2026. Kambino nitiere kod kwayo mar nyamburko mohewo 500 e higane kende mapok gichiwo ne johala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Inakaa tu Europe. Kamano nyakwa Ramogi, ripot mar Lydia Okeyo no ema terowa yueyo machielo. Kik idhi mabor, waduogo gi weche tuke.